somo yao nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Migawo mar somo oloro skul primar ma Seventh Day Adventist Narok bang' yud ka japuonjre ma jaklas 6 ong'ad ng'ute kar nindo kapok odhur ringrene e choo mar skulno. Ka Judith Mondi lero, ringre japuonjre ni osetere kar kano ringre ma Narok level 5 e kinde ma nonro podhi nyime. Achich maduong' mitudo kod nek ma kochno ma en chuk dar ma skulno osemaki kendo irito chwali e doho. Kuyo kod ywak e skund primar ma Seventh Day Adventist e kaunti ma Narok. Kuyo ma okel kod nek mar japuonjre ma grade mar 4 ma jahigni 10 ma pok oyang nyinge. Japuonjre ni kalore gi kaka oyud ringre e choo chal ka gima ong'ad ng'ute kar nindo kapok ochwali e choo mag jopuonjre. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Alipatikana amechinjwa katika hii shule ya SDA Central. Napata mtoto kuuliwa ndani ya choo. Nachinjwa kama kuku. Nikuuliza dana utiku kuamkia leo. Skundni jodake alwora ni ywak ni onge kod arita makare kalore ni kata mana alwora oko geng' maber. Bende skundno tiyo kaka mar dak kod dok dala mano day and boarding school. Kata kamano e register mar migawo mar somo to yangore ni ok gindikore kaka skul ma uwinjo jopuonjre odagie. Kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa na wazazi watatuia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. This school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. Achich maduong' e nek mar japuonjre ni en chuk dar mar skundno ma osemaki ka nonro mar nek nyathino osechak tim. Nyaka sani ringre ne oseterie kar kano ringre ma Narok level 5. We are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here, and we'll leave that to the DCI to investigate. Tunaomba ya kwamba serikali yetu washukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika. Ringre japuonjre no ibiro dhi Kisii kama dala gi nitie. Judith Mondi, Ramogi TV. Gavana machon mar kaunti ma Bung'wa